ka ID mari olal bende nyalo apply through e-citizen. So certificate of good conduct joma kijende mamanyo tije mamondo record mari obed maler on record mari ler on e-citizen. Sani kata SHA o taifa kia bende mano bende sani biro e-citizen. Magi duto te itemo mondo jion wang services at their convenience. But most importantly, gini bende go record mibadhi, corruption. Nikech ka onge human to human touch, onge corruption madhi timre. Okay? Kaito revenue bende dhi malo. Kaito piny bende endelea. Kijende mabende ema are the biggest users make this platform. Gibende gin wango tije. So gidintie kod benefits mang'eny kuom piny owacho te. Kamano, winjo tipo kanyo ma otuwo kaka wachako. Jatend piny Kenya ne ogolo chik, kendo chik mane omiyi in kaka DG mano mara e-citizen. E thuolo ma omiyi marango ni tije gi ochopo e makare. Tie bede migepe mawacho ni pok ondikore kata pok odonjo e e-citizen. Kata donjo to tugi yore mamoko. En ang'o ma nyalo timore? Itemo ked kod mibadhi to mibadhi ponono nyalo bedo ka timore e iye kanyo gi jogo ma odagi chopo kar kacha. Listi odiochienge 7 kochopo chieng' tich ang'wen juma ma wantieni dhi bedo ka odiochienge 7 manomiyi ponono